Moro koda ilo malich mokalo to ni mar ogai mar ODM Migosi Raila Odinga ne odiero Mikai Martha Karua kaka janero makoro biro chung' kode e yiero maduong' mabiro. Wakeni bende ni koro ne oyango ni maendi thuolo mabere mar wakeni wetegi manyo komego mag siasa hik siasa mnero makoro biro ka higago eko mokalo kata hik siasa go eko mokalo ne iseyo kata ne ithiro wakeni mabende dwaro donje siasa. An giluonga Rosemary Aluocho Monde. An chia lady from Babadogo ward. To abedo mamor kabisa. Nikech an be 2027. Aneno ka gima baba otimonwa ni. En gima miyo wa mor kaka mine kendo miyo wa mijingo mondo mi wan bende kik wabeda beda to wabed jochir mondo mi walar kombe nikech mine omi thuolo e Kenya waka mondo mi olar kombe to thuolo nitie mar mondo mi giyude. To ineno nade gima Migosi Raila otimoni endi en gima ne pok otimore e piny mar Kenya kaendi. Ineno en heshima mane mabende omiyo jok mamine? Ma en heshima maduong' ma Raila Amolo Odinga otimonwa wan mine ma Kenya kae. Higni osekalo mathoth to pod onge miyo manosemi thuolo mambele kata okang' manyime mondo mi obed kaka jalup ker. To gi e higa ni mar 2022 ni en mor marwa maduong' nikech the right honorable Raila Amolo Odinga madhi bedo president mar abich mar pinywa mar Kenya. Omiyo wa mine thuolo motelo kendo okang' mokwongo mar mondo mi wabed jalup ker mamare. Koro wamor ahinya kaka mine kendo wan kaka mine ma Babadogo mineno wa kaeni. Wamor makalo nikech wang'eyo ni thuolo ni kata man ofis mar jalup ker wanie gi thuolo kendo wakwayo makende ni koyudo ofis no mobede oparwa mine ma Babadogo to moloyo oparnwa chia lady marwa mar Ruaraka constituency Madam Benta nya US mondo mi bendo yudie thuolo e ofis no nikech ka o recognize nwae to waneno ka mine mar Ruaraka as a whole bro bedo kod thuolo maduong' e ofis mare. Mane wach madawachi. Mokwongo an iluonga ni Jane Obala, awuok Babadogo, an assistant chair lady Babadogo ward. An kaka an awinjo kamor mang'eny kendo ambo miya mijing'o kaka Jane ni 2027 achwadra mana kata seneta ka okadonja adonjo mana governor malo kono ko miya jingo mang'eny kendo miya mor mang'eny kaka ng'a mama. Okay, mokwongo giluonga ni Saramasi Babadogo. Amor gi gima Raila otimo nikech gima Raila otimo pok notimore e Kenya ka. Oyiero nwa ng'ama miyo kendo wamor gi ng'ama miyo no nikech sama ng'ama miyo ni e telo to wa joma mine wadhi bedo kod thuolo mar bedo mbele kucho. Kendo an gi yie ni kata 2027 kaka an Saramasi kama anyalo bedo chair lady mar Babadogo Ruaraka ward. Aniluonga ni Carolina Chieng, Kariobangi ward through Embakasi North constituency. Gima jakom motimo kawuono en gimoro ma ang'eyo ni kila ng'ato kama ntiere omorgo sana. Wasebedo kwa nwang'o ker mar Kenya waka endigo lakini onge ker moseyiere ng'ama miyo. Omiyo jakom otimo gima duong' maber kendo kuom miyo sana kuom miyo joma mine luor makende kaka jonyuol ing'eni kuom nyuolo nyathi ng'ama miyo makale gik mang'eny. To in miyo masani nena kata in miyo mawinja gima jakom otimo onyiso ni ng'ama miyo kamoro amora kumintie inya bedo jatelo. Omiyo goero kamano Nyasaye mondo kony jakom kochopo tarehe 9 kendo wachak wamor kaka kawuono. Haya, siku ya leo ni siku ya wamama, tumefurahi. Jina. Kwa majina naitwa Mary Wanjiro from Mathare constituency. Mimi ni chair lady pia wa huko Mlango Kubwa. Nimekuja ku represent Pasaris, ni team Pasaris, na alikuwa anatuambia sana tuombe hii kiti at least tugaidiwe na mama, kwa sababu tulijua mama hawezi sumbua baba atakaa sasa at least atafeel ako relaxed na tutamweka vizuri kama wa mama, si ni ukweli? Na tumefurahia, na baba uendelee na kazi na uko na strong team, usiogope, tunawapenda sana. Nyinga iluonga Mary Awuoro Molo ma wuok Suba constituency, Suba North, ma Camille Odhiambo, jadak ma Shauri Moyo Kamkunji constituency. To mae en historia maduong'
nyaka ne Kenya yud liberation nyaka kawuono loch mar dhako pok oneno. Ne wamor ka uongozi mar dhako neno Tanzania, to koro kawuono jakom okele thurwa ka. Onge gima dwa wachi nikech ong'ere maber ni mama ka nitie kumoro to onge gima kethre. Wayuak ga pile ni kata ka babo wuok to mama odong' e dala, to dala pod iluongo ni dala. Koro jakom otimo gima obwogo ji nok wang'eyo. Osetimre kendo timonwa maber. Wapak Nyasaye ni orite koromo tarik 9. To nakwayo dhako moro amora, dhako miluongo ni dhako machiluo kata chi kabila moro mawinja, mangima manyalo wuotho, owuog odhi ogo kura mondo jakom obed e loch. Karua ang'eyo ni obro en mama tije tek, ang'eyo kata wan be wang'eno mama tije tek. To kuom tije matekno onge gima obro wito. Ka ok kamano to Nyasaye ogwedh jakom gi Karua. Ero kamano. Okay, kitieko. Katieko goyo nwero kamano makende kuom kawo thuolo ni mondo mi uwinja ne paro mar mine. To gima damed kwayo jakom, mine ni kod chandruok mathoth. E kome modhi yudo ni nikech ang'eyo ni tarik 9 dwe mar 8 Raila Amolo ma wuod Odinga ang'eyo no dhi kawo pinyni. To kawie mine ward ka ward, okawa ne mine ma represent wards obed godo machiegni mondo mi omiya ne gigo ma mine man piny dwaro. To nikech mine osebedo gi chandruok mathoth e Kenya waka, to wan koda geno makende ni seche ma koro dhi e lochni, ang'eyo ni kako separo Martha Karua odhi paro wan mine. To Ruaraka constituency wan kod jatendwa miluongo ni Tom Kajwang'. Wakwayo baba mondo mi obedane kode machiegni mondo mi oparwa wan nyaka kod vijendewa madwaro kombe matindo tindo gi. To kulingana kod mapato margi mano piny, miyo seche moko ok dhin gi maber. Koro akwayo mondo mi oketane teko mare maduong' kar kanyo kod mijing'o matek mondo mi one kaka inyalo gol joma ne piny magombo mar mondo mi obed jotelo. Giyud kipaji margi mondo mi telo donje dala. Nyasach kwe mondo mi ogwedhe, to parie mond liete gi nyithi kiye. To moloyo nyaka single mothers. Kata sura na maber ni an be an single mother. Chak koda mondo mi apar mine. Ero kamano. Okay, kapok idhi. Okay, ling'ane uru. Iwacho ga ni telo mabendi nyalo miwa keini mag siasa pacho kaendi en ma jotend mine kod ma telo go eko mabendi gwelo ji kaka nominated senators, women reps, MPs mago eko ema unyalo yudo. Koro gi sani uneno ni paro makamano endo wagwe oko koso pod wakete pacho. Ok nyalo gwe paro no nikech seche ma miyo omilemo moro to miyo no onyalo miyo kata mana ng'at madichuo mano mitelo no rieko mane onge godo. Koro mine ko bedo nominated en gima ber moloyo. Mondi an to nadwaro ni kodonjo e kom tarik 9 to chaka kodwa mine kaka an kama to miya kata mana nomination e kom mora madone no ber koda nikech pacha leo wich bende ber matek. School be minwa gi wuonwa no otera. Magino komiya tabro operate kaka dwarore kendo moloyo agombo manan kama milo gesa gi Gladys Wanga nitiere cha. Kawa nyalo chope wan kaka mine to nyalo bedo nwa maber. Koro paro no kik gwe oko. Yes, Nyakoromoge Juang' mano bende e morwa keini ma bende ne oyoro e romo mane obag kawuono kod ogai mar ODM migosi Raila Odinga kama ne oluongo kata walo Mikai Martha Karua kaka jalno makoro biro tene e weche geko mag siasa kochopo yiero no ero maduong' mabiro. Ne Lolwe TV, Ana Elizabeth Otieno.